koro wanenogi. Nikech tiyo jomoko mabe tiyo mane skunde mek boarding mwawachogo kaka jotedo. Gin tij gin mana tedo kanyo. Yes. Koro tijego ngiso ni tijego dhi lal koso nang'o. To nitiere nyithindo moko be mabe chiemo ma boarding no ema gipango ne nikech mane chiemo manitiere. Makata ka gidok dala to koro samoro chiemo bende onge. Nikech kata ng'ama dhi tedo negi kanyo bende onge nikech jonyuol odhi manyo te. Mago nitiere nyathi ma dala kucho samoro family ok stable. Samoro parents nitiere tungni moko ei dala ka ma ok en environment maber mar nyathi bedo koa kanyo kodhi skul. Samoro nyathini koduogo ikete gi tich mang'eny koni gi kocha, odhi e puodho, odhi omany pi e aora kucho, odhi omoti, gik machalo kamago makoro ok onyal bedo kata mana ni onyalo somo e yo makare. Ma boarding ni ema samoro miye promise moro ni onyalo somo e yo machiko yo. Koro ma tiende ni nyithindo mantiere gi such disadvantages gi gidhi multiply. Gidhi multiply. To ing'eyo ni gini bende kawang'iye in terms of funding, tiende ni ng'eni sirikal sani kaka nyocha kero nyisowa ni nyocha yudo ka agulu maduong' cha ni nono. Kane to makane wach mar agulu maonge gi pesa, nitiere ng'ama ogonwa simu kae ndie jatelo hulwa ne nyingi gi kumigo e simu jaduong'. Go simu ka mi oro. An jafanya masiri. To nyiswa ne ni wach mar boarding ni loro boarding en gima ber kose en gima rach? Golo boarding ok en gima ber nikech boarding no ka nyithindo dhi yudo ka giromo gi nyithindo moa kuonde. Koro miyo nyithindo ng'eyo kata kaka ginyalo dak gi joma ok ginyal e gwenge. Makogole to koro yudo ka nyathi chako somo koro kaka gipur yudo ka onyuolo kanyo chalo ng'ama oluokore kanyo mapuonj kama oluokore nyalo lirito gima ok ber. Erokamano. Ijogo wacho wach maler ni golo boarding school ni bro miyo ichalo ng'ama oluokore kanyo michako ituo kama iluokori. Nikech koro ji mang'eny, nyithindo mang'eny koro mongi joma opogore to ging'e kaka gidak gi ji. To koro mano gima biro bet ni onge nikech koro iwuok mane odu ka jouru gi ming'eyo idhi dak achiel to chak iduogo owinjane pach jopiny kendo ogochono koa Maseno. Oimore jaduong'? Oimore ahinya Trevor Bija. Ipimo nang'o baba? Uwe maber. Erokamano. To wach mar loro boarding school ni en gima ber kose en gima rach? Wach mar loro boarding school ni en gima rach. Nikech ang'o? Obiro keto nyithindo biro bedo gi kech. To ing'eni joma ochung' ne sirikal wacho ni jonyuol ema onego bed ni rito nyithindgi ok jopuonj. Bedo ni jopuonj ema onego bed ni rito nyithindo. Mok jonyuol. Mok jonyuol. Sawa, erokamano. Masel ka wuok Migori County. Erokamano jaduong'. Erokamano. Injo wach chiemo ni ochako duogo kendo. Mokwongo wene wach mar dak gi ji no endo. Ing'eni nyathi ma wuok dala kodhi e skul, sana nyithindo manyiri, gi face a lot of risks. Wanyalo kogol boarding ni perhaps wadhi bedo gi mbele kucho nyithindo manyiri ok nyal dhi mbele gi somo. Wanyalo chako neno increased cases of teenage pregnancies or early marriages. Nikech koro ing'eni nyithindo manyiri chuny gi nyare peyo. Wanyalo neno ni an gini koro asanda awera kata gi gini, it doesn't make sense anymore. And take a lot of challenges. And take a lot of challenges. Wach mar boarding, golo boarding.